Ma Siaya ahinya ahinya ibiro bed ka idayo dhoggi kotudore kod ripot ma yande ogol kod Auditor General ma yande onono county ma Siaya. Ibiro bed ka idayo dho jotend migepe mopogore opogore mar mondo mi giduok penjo ma koni kod kocha kotudore kod audit mane otim kod Auditor General mano e county ma Siaya. Jotend migepego biro bedo ka chopo e nyim kamiti mano mar Public Accounts and Investment Committee mano mar od bucha county ma Siaya. Kopogore kod mano e county ma Migori, Nyakora Ojwang', wang'eyo ni kinde duto ijiwo joma nyiri kaachiel kod joma mine mar mondo mi orit ler ahinya ahinya to e kindego mag ria. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono e county ma Migori nitiere chenro mar sidho mano rito ler e kinde mag ria, kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni launch of domesticated Migori County Menstrual Hygiene Management Policy, kata chike ma idwa ket piny e county ma Migori maneno ni joma mine kaachiel kod joma nyiri obedo maler ahinya ahinya to e kindego ma gintiere e ria. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono chenro ma kamano ma bende itimo kod riwruok ma ok mar piny owacho mano mar USAID mano mar Western Kenya Sanitation Project biro bedo ka siro ayanga mano Migori County Menstrual Hygiene Management. Ka bende chenro ma kamano, wang'e ni kinde duto joma chuo kaachiel kod nyithindo ma yawuoyi ojawe oko ahinya ahinya kotudore kod wechego mag ria. E kinde ma koro isidho chenro ma kamae mar rito ler e kinde ria e county ma Migori, obiro kelo kanyakla joma chuo kaachiel kod nyithindo ma yawuoyi mar mondo gin bende opuonjgi weche motudore kod ria. To kopogore kod mano, bende wantiere kod chike moko ma jakwedo ahinya ahinya chenrogo mag ria. Mago duto ibiro bed ka iketo kare mar mondo mi joma nyiri kata joma mine e kinde ma gintiere e ria to giritore e yo makare mondo kik gigam tuoche moro amora kata tuo moro amora, kaluwore ni koso keto ler e kinde mag ria nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod tuoche mopogore opogore manyalo kelo ne achiedh nade ma koni kod kocha en kaka ng'ama miyo. Jafwambo marwa e county ma Migori biro bedo kaluwonwa chenro ma kamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, e county ma Homa Bay, Nyakwa Ramogi Ajwang', wang'e ni midhiero mar oula podi medo kwako ji e gwenge mopogore opogore, ok e county ma Homa Bay kende. Kata kamano, e county ma Homa Bay kawuono, mano jatend migawo kata team mochung' ne masiche mabiro apoya odiochieng' ma kawuono mane county ma Homa Bay kaachiel kod county commissioner e county ma Homa Bay gibiro bedo ka gichiwo wach ahinya ahinya kotudore kod chal mar oula e county ma Homa Bay. Wang'e ni Homa Bay en achiel kuom counties ma jodak oseyude midhiero mopogore opogore mokel kod pi oula mobiro tok koth mapek mamedo chwe e pacho kae. Gibo bedo ka gileronwa ni nyaka sani koth podi medo chwe, kata kamano gin kaka team makedo kod masiche mabiro apoya, ere kaka gineno ni jodak e county ma Homa Bay oritore e yo makare mar mondo mi kik gimed yudo midhiero kotudore kod oula masani koro muomo gwenge mopogore opogore. Kopogore kod mano, bende wang'e ni oula bende muomo counties mopogore opogore. E county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, mano bad migawo mano mar public health odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo puonj mopogore opogore kotudore kod tuoche manyalo muoch ahinya ahinya to e kindegi ma koth chwe. Wang'e ni kinde ma oula muomo gwenge mopogore opogore nitiere chope manyalo bedo ni kethore, nitiere kata kuonde miwite taka manyalo bedo ni kethore, to pi ma ochido ma kamano nyalo riwore kod pi maler, gino manyalo kelo muoch mag tuoche. Mano emomiyo director mar public health e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mano Fred Oluoch obiro bedo ka ochiwo wach kata obiro bedo kotwak kod jopiny ewi mane county ma Kisumu ewi okenge ma giseketo piny mar neno ni gipogo mago wanyalo wacho ni gin yath mar thiedho pi mar mondo mi jopiny ma oula okelo negi midhiero gimodho pi maler komigi mago gin tabs kata yedhe moko mibiro bed ka imiyogi mar mondo mi giket e pi mondo gimodh pi maler mondo kik gigam tuo moro amora manyalo muoch koluwore kod modho pi mochido ma okel kod oula. Kaluwore ni kinde mag oula wang'e ni nitiere tuoche mopogore opogore, nyaka sani oseyang ni nitiere counties moko ma tuo mar nyaldiema oseyude ji, to mago ikelo kod modho pi mochido. Mano emomiyo e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono chenro iketo piny mar pogo ne jopiny yath ma ginyalo kete pi mondo kik gigam tuo moro amora minyalo kel kod pi mochido. Kopogore kod mano, nyaka sani bende nitiere jolupo ariyo mane onimo e pi mano e dho wath ma Uwi Beach mayudore Suba North. mano e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro chenro mar manyo ringre mag jolupo ariyogo nyaka sani koro podi dhi nyime ka jofwambo magwa e kaunti ma Homa Bay bende podi biro medo luwonwa ndach menyo mar ringre mar jolupo ariyo mane onimo e kinde mane gilupo mano e dho wath ma Uwi Beach mayudore Suba North e kaunti ma Homa Bay. Kaka pile, nyakwar Ramogi Ajwang', waluwonu weche mathoth. Mak mana ni e chal mar fwambo, wangeko ni mana matin. Moko kuom gigo ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge mopogore opogore. Inyalo bedo kod geno ni weche matut, kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo kiyudogi achiel kachiel e wechewa manyien kochakore e weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo to abiro bedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono e Mbaka Oromo nyakwar Ramogi Ajwang' wagoyo mbaka kod joma mine kaluwore ni midhiero mar oula podi medo tuch e pacho ka. Kata kamano gin pek mage ma joma mine kale ahinya ahinya to e kinde ma oula oywerogi giwuok kata e miechegi, to ere kaka joma mine nyalo ritore makare gin kaachiel kod nyithindgi e kindegi ma podi wantiere kod midhiero mar oula e pacho ka. Omiyo med mana kete Ramogi TV, aduogo bang' yueyo madundo. Kik idhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Kambi ni endi gimomiyo ne wachake ne waneno ka jopur nigi tabu mang'eny ahinya kaka gipuro. To king'iyo piny ma koro sani endi wantiere ni endi, nitiere technology mang'eny mobiro ma kanyasani manyalo konyo jopur ahinya kuom puro maber kendo puro piyo piyo. Maendi watiyogo mondo wadogo gine, wadogo mchele. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakwara Ramogi aneno kanyo ka en dakika 24 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi okinyi ma kawuono pod wagoyo mbaka kotudore kod midhiero mar oula. Kata kamano Nyaka sani wang'e ni nitiere jomopogore opogore ma oula oseywero e counties mopogore opogore. Kaluwore kod kwan mawuok e sirikal, ji mohewo 235,000 pi oula oseywero kendo dong' maonge kar jot e kuonde, da, e kuonde dak mopogore opogore kata e counties mopogore opogore ka thothgi gin joma mine kaachiel kod nyithindo to joma chuo bende sani koro onge kar jot. Kata kamano, okinyi ma kawuono mbaka mwadwa goyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono otudore koda midhiero ma joma mine nyalo bedo ni yudo ahinya ahinya to e kindegi ma koro pi oula nitiere gwenge mopogore opogore oywero ji e counties mopogore opogore wanene kuonde dak ma yuto ji ni piny kaachiel kod kuonde dak manyalo wacho ni yuto ji bet ber bere kaluwore kod koth mapek ma podi medo chwe pacho kae ji duto e Kenya sani koro kale midhiero mopogore opogore. Kata kamano, e kinde ma midhiero gi nitiere, joma mine nyalo ritore e yo machalo nade mar mondo mi ngima margi odhi mbele e yo makare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' abedo jahawi antiere kod nyidendi adek e studio marwa achiel kachiel e kaunti ma Nairobi kae. Wadwa goyo mbaka kaka joma mine mar mondo mi wane ane ni joma mine manyalo bedo ni nitiere kuonde jot mopogore opogore, obed skunde, obed kuonde ma ruodhi, apise mag ruodhi kata chiefs camp, obed kanise kuonde ma gijote, ere kaka ginyalo ritore e yo makare kata obedo ni gintiere midhiero mar mondo mi kik gigam tuo to ka gintiere kod nyithindo bende girito nyithindgi go e yo makare. Okinyi ma kawuono antiere kae kod Gaudens Akinyi. Gaudens Akinyi en okil mano mar Amnesty International Kenya. Machiegni ahinya Gaudens, ichiew nade? Achiew maber. Machiegni twak. Erokamano kuom rwaka. Wendwa mar ariyo nyakwa Ramogi Ajwang' antiere kod Hilda Ombero. Hilda Ombero en japuonj nyiri mano mar Polycom Girls. Machiegni Hilda, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber. Machiegni twak. Erokamano. Wendwa mar adek nyakwa Ramogi Ajwang' antiere kae kod Charlotte Mariam. Charlotte Mariam en jata tije mar Inclusive Age. Machiegni ahinya Charlotte, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber, an kare. Erokamano kuom rwaka. Machiegni oretwa. Nyakwa Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, antiere kae kod nyidendi adek. Kamoro amora ma intiere, in bende inyalo tudri kodwa, ichwalonwa paro, penjo, ote moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak okinyi ma kawuono, Charlotte Mariam, joma mine sani kale achiedh nade mopogore opogore ma oywera kod oula. Kata kamano, midhiero ma kamae nyalo chocho ngima mar joma mine e yo machalo nade? Mokwongo agone jogo te mos ma sani ang'e ni gikale weche matek. Midhiero ni okelo oyudo ji gi buok mang'eny kendo adwa jiwogi kendo walamo negi Nyasaye mondo Nyasaye okonygi to ok en kata lamo kende wabo mako lwetgi kama wanyalo kendo wabo medo miyogi jing'o koro chunygi kik tho. To gini kaka obiro ni okelo midhiero mang'eny kendo gi buok maduong' kabisa. To kata kineno joma mine gi nyithindo, nitie moko kata mapod mapod dhodho nyithindo kaka nisewacho no, nitie moko ma maybe tiyo kata gi yedhe, nitie moko manitie gi tuoche moko ma nyaka gi survive gi yedhe, koro giwinjo matek. Ok en gima yot ahinya to en gima oyudo sani e piny mangima nitie joma ng'eny makale shida mineno kata wakale Kenya ni. Koro en wach malit ahinya lakini oseyudowa. Koro nyaka wane ane koro kaka wanyalo mako lwetwa kaka jo Kenya, kaka onagi, kaka joma mine mondo wakonyre nikech kuma osechopeni ok en wach ma koro ni wawacho ni wawene sirikal. Sani nyaka igwel wadu, nyaka ing'i ni wadu ochiewo nade, nyaka ing'i ni wadu odak nade, nyaka ing'i ni wadu be nigi chiemo. Sani koro ochopo kamoro ma nyaka wamakre kamoro achiel, ma wabed gimoro achiel, wakonyre. Nikech gini kaka nene ni obiro moingo kata kaka ne korona obiro. Inyalo paro kata ndalo korona, kifuo wadu ofuolo matin ni ti idhi ti imanyo e bag ni kinyalo yudo kata panadol moro tikonyego. Koro onego bed ni sani wachomo mana kanyo, wamakre kamoro achiel, wabed gimoro achiel mondo wane ane kaka wanyalo wuotho kaka joma mine gi kaka jo Kenya. Erokamano. Hilda korka kori in kaka japuonj nyiri, wang'e ni nyithindo ma nyiri matindo thothgi sani nitiere kuonde jot mopogore opogore kata camps mopogore opogore ma sirikal oketo tenge ne jogo ma piyo oula oywero e miergi sani gidong' maonge mier. Joma nyiri mantiere kanyo, ere kaka wanyalo wacho ni ngimagi sani koro orochore kaluwore ni gintiere camps kacha to kacha cha be onge kata privacy moro amora. King'iyo ji odak kata e klas moro achiel to gidak joma ng'eny ahinya matiende ni chal margi bende ok ni kare. Erokamano Joyce. An kaka nyako mapuonjo nyithindo manyiri, awuok Kibera. To Kibera ing'e kaka udi chal. Kaka sani koth ng'eny, koth obiro, oula ywero ji. Ineno ka koro ji owuok e utegi, obiro dak e skul. E skul ka iyudo ka onge privacy. Kaka nyathi ma nyako nyalo chenjo sanitary towels mare onge. Seche moko iyudo ni onge kata sanitary towels. Oula oywero pi, oywero utegi, odhi gi gik gi te mane gidak go. Koro ineno ka mano en shida ma gionge gi privacy kaka ginyalo change sanitary towels kaka ineno kaka nyithindo manyiri onego bed ni gin gi privacy ma margi. To another challenge moro kendo en ma displacement. Ineno ka koro sani gi miss delni gi, utegi mane gidake, okelgi kama it's a new place ma ok negi ok negi amini ni chieng' moro achiel gibro bet gibro dak kata gi strangers kama gintiere no. Yes. Kendo moko yudo ka kor mon, ineno ka mon be koro kar tijegi pi oywero. Okelgi gidak kanyo, gionge tije. Koro gi ineno ka gi ka koro gi, gi, gibet e ut gibet kanyo, onge kaka ginyalo chiemo, koro ineno ka gi onego girito mana ni chuo ema miyo gi chiemo. Seche moko ka kuondegi marofu kuma gitiye, ineno ka mama mboga kuma gitiye, ineno ka pi oywero. Kiwuotho e Kibera kanyo, ineno ka odhi gi kibanda, odhi gi dukni gi, koro ineno ka tich bende onge. Koro ineno kata ka sexual violence bende koro medre nikech ineno ka nyathi ma nyako onge gi privacy. Koro for example ka gidak e ot achiel, e skul achiel kuma nitiere chuo, kuma nitiere mon, ibo yudo ka sexual harassment bende oidho malo. Iwacho kanyo makare ahinya, bende wabobedo kwapenjore ni e kindegi ma koro nitiere midhiero mag oula, bende onyalo nyayo wechegi mag kata gender based violence kaachiel kod sexual harassment. Kata kamano wabobiro mano e kinde mwadhi mbele kod twak. Gaudens korka kori en kaka okil mano mar Amnesty International Kenya. Wang'e ni joma mine kaachiel kod joma nyiri sani kale midhiero mopogore opogore. Kata kamano bende nitiere, wanyalo wacho ni nitiere kaka midhiero ni ohinyo joma nyiri ahinya kata joma mine ahinya moloyo joma chuo, kose giduto chala chala? Mokwongo Joyce, iyudo ni masira ni omakowa sama dakteche be nitie ogomo. Koro king'iyo ka mine, ing'e ni ng'at ma dhako en ka tong'. Weche machande ng'eny. Wanya yudo for example dhako mayach. Sani onego bed osiptal ni konyo. Koro nitiere oula nitiere kae to dakteche be ogomo. Koro ineno ka mago nitiere weche mang'eny kanyo kobiro ka afya ma mathago mondewa kodhi e gweng'. To kendo king'iyo ok en wach oula kende. Nitiere wach oula to sirkal nyisowa nang'o? Ni aa daruru mondo udhi kuonde mani malo matin. To koro ipenjri ni ng'ato dhi nade? Ting'e ni ng'at ma dhako en ng'ama wuotho gi nyithinde. Koro mana kaka wawacho wach displacement, odhi kanye? To en wach malit sana kinya neno ka sirkal osebet ka muko udi Mathare. To ng'eny jok maywak gin mana mon. Ni ok umiyowa notice, to kata kumiyowa notice, sani koth chwe, udwa ni wadhi kanye? Koro wanya wacho ni gini chando ji te, lakini nikech mon gin kaka tong', ngima gi yot kabisa, koro gihinyore moloyo. To kiwacho ni mine hinyore ahinya, wanyalo wacho ni midhiero ni mar oula po nono chocho nade wechego, obed kata mag paro kata mental health kaachiel kod reproductive kod maternal health mar joma mine, orocho e yo machalo nade manyalo miyo kata ka oula oserumo to ng'ato ngimane ma pile ka pile ok nyal dok e kare kaka yande nitiere kapok midhiero mar oula ne nitiere? Kachak kodi kendo, Gaudens. Koro kata ka waweyo wach chike, wach sheria, nitie gik moko miluongo ni structures ka wang'iyo communities wa. Koro mamano kaka osebet e gweng', nitie osiepege moseng'iyogo. Nitie chama moro mosoyore kacha, oket en e chama moro kanyo, oromo gi jowetene wawach ni kata nyadichiel kata diriyo e week. Oula ni kobiro, oketho gik moko te. Oketho skul, oketho osiptal, oketho chiro. Koro wanya wacho ni structure, social structure mantiere no, owuok. Ma ng'ato dwa chako kendo nono kumodhiye kata koduogo kumokethore no dong' nyaka chak gedi. Koro mago gik mokethore kabisa, support ma inya mi mon onge koreka wachako. Emomiyo wawacho ni koro ka kony biro to nyaka wang'i ni mon iketo mbele nikech gihinyre moloyo. Charlotte, kowach ni e kinde ma kony biro mana katiyo gi gima ma Gaudens wacho ni onego bed ni iketo joma mon mbele. E kinde ma ichiwo kony ahinya ahinya ne jogo ma pi oula oywero e gwenge mopogore opogore, waseneno kipogo chiemo, ipogo ongede, ipogo gik mopogore opogore. Bende nitiere gigo monego bed ni imiyo joma mine mopogore kata kod gigo mimiyo joma yawuoyi kata kod joma dichuo mar mondo mi e kinde ma joma mine bende midhiero ma kama omako kata e kinde ma wantiere midhiero ma kama to joma mine kata obedo ni iwacho ga ni wan joma ng'aw to wadhi mbele kod ngimawa e yo makare. Kamano nitie kony ma onego bed ni imiyo joma mine mana kaka nyaminwa owacho kae kendo wagone bero kamano migawo ma ok en mag piny owacho gi tich kaluwore gi tich maber ma gisebedo ka gitimo to ineno ka kata sani kaka sirikal kawo ji to terogi e skunde mondo gibed ka gidage mano be ok oromo sani ing'e ni koro nitie joma kale e weche matek tek koro bende ber ka wanyalo keto minegi piny ma waloso kodgi wajing'ogi wamiyogi jing'o wanyisogi ni mae bende bokalo nikech adier adier mar Nyasaye kata king'iyo kaka gigi te timore onge sirikal moro amora kata onge dhano moro amora manobet mang'e ni oula machalo kamae nyalo wuok midhiero machalo kamae nyalo wuok mae gimopoyowa nikech onge be kaka inyalo anyala bet kamoro ting'e ni ka a oula bobiro ma muk oda ma kaw gimoro amora madong' nono kamano koro en gima oseyudowa to ka kony biro wang'i ane kata gik ma mine tiyogo gi to sana sana kanyo kar yedhe ka nyaka osiptende nyaka sirikal prioritize e weche health care mag mine health care mag nyithindo kata weche education sani ang'e ni mine gi nyithindo be dhi e gik matek nitie joma ne bede penj higani to wachore ni jogi be ema no ochako gi 2020 gi corona kuchacha koro ineno ka sani maybe kata nyithindo gi mine parore mang'eny ni tang'o momiyo kochopo sechewa monego bed ni koro wabet piny wadhi mbele to gik ma kamae timore koro onego walos kodgi watim a lot of guidance and counseling kuom minegi onego wakonygi gi gik moko matindo tindo ma gidwaro kata chiemo be wamed miyogi ongede go be pod dwarre adwara lakini mogik mogik mang'eny maduong' kabisa to shelter kuma ginyalo podhe kata ka kodhni pod dhi mbele kamae koro mano e gima anyalo wacho ni dwarore mang'eny ahinya yedhe guidance and counseling gi shelter gi chiemo kamano. Kata kamano in bende Hilda iwacho kanyo ni gi e kindegi ma nitiere jogo ma ojot kuonde mopogore opogore ni wanyalo neno medruok e gigo ma iluongo kanyo kod dho ngere ni gender based violence kata sexual based violence. Kwang'iyo gigi gin gigo matimore e udi. Kata kamano sani koro wanyalo wacho ni ji onge e udi, ji nitiere kuonde ma gijote to kuonde ma gijot kamano gin joma ng'eny modak kumoro achiel. Ang'o manyalo kelo weche ma kamagi obed gender based violence kata sexual based violence manyalo yudo joma mine kaachiel kod kata nyithindo manyiri matindo e kuonde ma gijote gi sani? Kaka sani Joyce, ineno kaka ji odak kamoro achiel. Onge privacy kaka nasewacho cha. Koro ineno ka seche moko nyako dwaro luok, dwa rwakre kata odwa dhi luokre. Seche ma odwa dhi luokre no ikia ni kara ng'at mane ma modak ok ma gidak go ni kara ng'iye ga. Koro seche moko in sexual harassment nitie gimiluongo ni stalking. So stalking en gimoro mineno ka ng'ato wuoyi ong'iyi ang'iya o follow yi ikia gima like o follow yi odwa ng'e ni idhi kanye tidhi timo ang'o. Koro for example seche ma nyako ni dwa dhi luokre kaka nawacho ni onge privacy seche moko baf nitie atia e toke kamae koro mano dhi kelo nikech ng'ano bo luwe to nene ka odhi luokre koro ng'ano bro dhi to make seche moko nyalo kata rape mano achiel kuom yeah. Machielo ma nyalo juko joma mine kata joma nyiri. Machielo ma kaka iwacho ni commenting is also part of sexual harassment. Koro ineno ka seche moko nyako kaka anyalo nyiso Charlotte ni ojaber to kare onyalo kawe in a negative way ineno koro kapo ni ji odak kamoro achiel to ng'ato bro for example wuoyi bo ng'isa ni ati you look sexy. Why are you telling me that I look sexy? I know. Ineno koro ineno ka seche moko nyako nyalo kawe in a negative way ni ati ang'o miyo ong'isa ni I look sexy but I know very well that I'm beautiful. That is also harassing because why should you tell me ama Why should you comment on my body? Yes. Koro ka ji kodak kamoro achiel go fulani ji odak kamoro achiel. Ibo neno kata ka nyako seche moko omako wang'i lakini onge kaka inyalo ng'iso. Koro in be iamua tu iwachne to seche moko nyako no bo neno ni ah. Gaudens, in kaka okil ma bende wuok mane migawo mar Amnesty International ma kedo ne ratiro mar joma mine. Bende en adiera ni wechegi mag gender based violence kaachiel kod kata sexual based violence nyalo neno mang'eny ahinya ahinya to e kindegi mag oula. To ere kaka wanyalo kedo kodgi mar mondo mi kik wanen gi nikech ineno ni kacha ji odak mang'eny. Ng'ato seche moko nitiere kata kanyo to ikia kata ni nyathini nitiere kanye kaluwore ni ji ng'eny. Inyalo weyo kata nyathini oko kacha tikia gima timore. Bende ginyalo tuch e kindegi ma koro oula nitiere to ere kaka inyalo geng'gi? Mokwongo ka waparo maber, Januari mon nowuok. Nairobi kende ne en 10,000 kuom 10,000 mek mon nowuok mowuotho streets of Nairobi. Mombasa ji nowuotho, Kisumu, ne en kuonde mang'eny. Ji ne wuotho to wach ne ni inego mon. Januari kende apani noneg mon 16. To mago gin mana manowuok e news. Moko labda nokolandi, moko labda nokoter ka polis. Koro wawacho ni seche moko kaka nitie oula ni, to kaka nawacho ni dhako en kaka tong', vulnerability ne medore. Nikech koro oonge ot, oonge pi, oonge chiemo, to kata ka nigoye e ot, to koro to imedo goye. Nikech ineno kata community moro labda jirende mane dwa konye ka, kata ne konye kogo uwi uwi, jirende koro onge, kila ng'ato konyore. Koro anya wacho ni vulnerabilities mek mon gi nyithindo ma nyiri omedore sana sana. Nikech sani ka ng'ato dhi e dwe to onge pad. Nitiere gimoro miluongo ni inindo gi ng'ato mondo iyud pad. Dong' sani timore. Dhako dwa chiemo, obo yudo nade? Jok nitie jok ma ok dwar adwara mon kabisa. Emiluongo ni femicide no. Ni inego anega dhako nikech ok ihere. Sani kodwa kata negi kaka oula dhi matek ni. Dong' oluti aluta e nyando tidhi to kes ni orumo. Koro wacho ni vulnerabilities mek mon omedore kabisa gi oula ni. Charlotte, in korka kori bende ineno ni joma mine sani koro nitiere kama ng'aw ma inyalo choch ratiro margi ahinya ahinya kokalo e wechego mag gender based violence kata sexual based violence kaluwore kod oula ma sani koro oywerogi omiyo gintiere kuonde jot mopogore opogore. Ing'eyo gige duto ma wawacho sani gi gin gik ma dhano ema timo. Koro be wanyalo kwayo nyithiwa machuogi nikech gin nyithindwa, ok gin ok joma owuok e kata pinje maoko kata e polo kata kune kata kune, gin jok mwadak go. Koro onego bed ni ging'e ni sani shida ni omakowa wate. Gibede joma joratiro. Mana ka dholuo no ni ema dipuonja nyaka gibede joma joratiro mondo ging'iwa kaka nyiminegi kaka minegi wabed ka wadak maber mondo weche matindo tindo moko matimore gi ang'e ni weche ng'eny sani lakini crimes gi ng'ama commit gi dong' mana nyithindwa gi koro gin be yawa Nyasaye omake chunjegi mondo sani wabed uru kanyakla kaka ne wawacho cha wamakre uru sani mondo wane ane kaka wanyalo konyore kamano. Iwacho ni ji oriwre ariwa mar mondo mi ji one kaka nyalo konyore e yo makare. E yo makare. Kata kamano, e kinde ma nitiere ji kuonde ma gidake, kuonde ma gijoti, ichiwonwa ranyisi Hilda mar Kibra ma sani koro pi oywero ji. Ere kaka joma mine kaachiel kod joma nyiri nyalo ensure ni kuma gidake, kuma gijote kanyo, giketo ler makare ahinya nikech sani koro wasewinjo ni nitiere kata tuoche kaka mago mag nyaldiema kata kolera manyalo muoch, nitiere tuoche mamoko mikelo kod pi mochido manyalo juko joma mine. To joma mine bende ka ok oritore maler ahinya ahinya to e kinde ma odhi malo kata entiere ria to nyalo gamo tuoche mago miluongo ni moko kaka UTI manyalo yudo joma mine. Ere kaka ng'ama miyo kaachiel kod ng'ama nyako kata obedo ni sani gikale matek oulo ywerogi kuonde ma gijote giketo ler mondo giritre giwegi ma ok girito kata kony kowuok kuom ng'ato kata kaka sirikal to chak gi en owuon. Joyce, wan kaka Polycom Girls gimwa wawacho ni jipende. Kama msichana unafaa kujipenda. Sani kaka ofula nitie kwanza Kibera ineno ka pi okalo nyaka gi choche, ofula dhi. Koro it is upon yourself to take care of yourself. Wewe ndio lazima ukue uko msafi. Sisi tunapeana, wan wamiyo ji sanitary towels. Kaka Polycom wan gi ofiswa, wamiyo ji, waloso pads, wamiyo nyithindo manyiri. Koro kaka sani wan gi mentorship session madhi mbele e ofis. Koro wa encourage gi ni kata sani kaka piny tek manade ni, if you have time, bi abi ofiswa kapo ni shida ionge gi shida mar sanitary towels kata kumi nyalo kete sanitary towels. Polycom office ochiegni gi Kibira, en aena e Kibira kanyo. Koro we encourage girls ni gibi office kapo ni gin gi shida moro ma gi go through. Kaka ineno Kibira, nyithindo nitiere, ng'eny nyiri nitie gi tuoche mag UTI. Iyudo ka nyithindo moko onge kata sanitary towels. Koro wamiyogi at least mondo gitigo, ging'e ni nitiere nyithindo moherogi, jok moherogi apart from the family, nitie jok moherogi. Koro wan wa encourage gi ni mostly gibi office, gibed mentored, to kata kaka sani gidak kuonde ma gidake no, gi take care of themselves. Kiwacho ni gibed mentored, gibedo mentored e yo machalo nade, kata ang'o ma ung'isogi? Gibed mentored, wan mentors kaka mentors, an a big sister to them. Koro ineno ka nyako monyalo bet ni ati en gi shida moro mokale, kaka sani nitiere challenges to do with sexual harassment, ging'eny kabisa. Ineno ka nyako biro to ng'isi ni ati I'm being sexually harassed gi ng'at machal kama kama kama. Koro wan kaka organization, we take you through, wang'isi gik monego itim, nikech sexual harassment nitiere different, iko na different examples. Kaka nasewacho, stalking, seche moko nyako, I'm talking the stalking for the first time, seche moko okia kata ni stalking no en ang'o. Koro king'ise ni ati gima chal kama kama, ka gima dichuo timi kata ka wuoyi otimoni, you should speak out. Jipende, kuja kwa ofisi, tuongelele hiyo maneno, kik iling gi wach. That's why wawacho ni speak out for yourself and love yourself. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo aneno ka Charlotte kaachiel kod Gaudence ng'i kanyo to buonjo kaluwore ni chiwo paro maliw ahinya ne joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri, ahinya ahinya to gi sani ma gikale midhiero mang'eny ma okel kod pi oula. Gaudence, in kaka okil kendo jal mantiere e riwruok makedo ne ratiro mar joma mi, ratiro mar oganda, kik awach joma mine kende, kaluwore ni joma chuo nyalo nyiso ni wawegi oko nang'o. Kata kamano, kiseng'iyo e kinde ma ipogo gige kony mopogore opogore, bende gik moko kaka taulo mag ria kata pads bende ipogo ga, kose iketo ga mana ma ine e chiemo, ongede kaachiel koda kata chiwo ne ji tents ma ji nyalo ninde? Onego bed ni e kinde ma ipogo gigi, ipogo gi e yo machalo nade? Nikech wang'e ni achiedh nade maduong' ma joma mine biro bedo kakale sani en koso yudo taulo mag ria e kuonde ma gintiere, nikech yudore ni sani ng'ama miyo nitiere e camp kacha kuma gijote, onge tich moro amora motimo, ok onyal yudo pesa moro amora. Bende magi achiel kuom gigo monego bed ni ichiwo mondo kik wane midhiero ma seche moko koro chuno ng'ama miyo kata nyathi ma nyako mondo oterre gi ng'ato mondo eka oyud taulo mag ria kata gige konyruok mamoko. Joyce, ing'e ni ka wago mbaka ni kamano, to mano koro wawacho ni oganda osebiro. Ineno ka kanisni, makampuni kata jok manie gweng' kama owuok awuoka to wacho ni ka in gi law moro, ka in gi pesa moro mijo inya konyogo ji, tigol. Kata migawo ma ok gin mek piny owacho. Koro konyno ji ema yiero ni gol ang'o. Ma labda ng'ato owach ni aa, sanitary towels onge, goluru. To mano ber kendo konyo. Koro en mana wuoyo mondo wane ni package ni ka gin mek nyiri to keturu tissue, keturu sanitary towels, meduru sabun gi lewni ma iye. Mano ber. Lakini wan kaka Amnesty International Kenya wawacho niya, jopiny bro tiyo, migawo gi bo tiyo, lakini tich maduong' en mar sirkal. Nikech wang'e maber ni county budget, apani en about 2% oket ni en mar disaster preparedness. Ka wanya paro maber, May dwe mar 5 higa mokalo, apani ne en bilion 1 1.9, ok apare maber, apani 1.9 noketi maber ni mar disaster. King'iyo maber, dwe mar 5 higa mokalo nosenyiswa maber ni El Nino biro. Koro gini sirkal manong'eyo. Ok adwa wacho nying ng'ato, lakini kunya paro September to ng'ato owuondowa ni El Nino koro ok bi, kik wadew. Koro king'iyo gigi, Meteorological Department nosenyisowa ni El Nino biro. Ma government okawo pesa oketo tenge ni mae, ma mar oula kata gimoro amora ma botimore. Ma koro kata ka oganda tiyo, kata ka migawo tiyo, to wapenjo sirkal ni un to utimo ang'o? Nikech mano e tiju. Tiju en ritowa pile ka pile. Koro kata ka wang'iyo kaka watimo, to penjo maduong' penjo maduong' kabisa waket ir sirkal. Nyaka sani Shaleta, iwacho kanyo ni joma mine kale matek, nitiere mago manyalo bedo kod gombo kata nitiere mago ma seche moko tiyo kod yath, to kaluwore ni sani koro gintiere kuonde ma gijote, moko kuom gi nyalo yudo kata yedhe ma kamago nyalo bedo matek. To nitiere kata joma mine ma nyalo bedo ni gi pek, to sani koro udi gi noywer gi pi. Nitiere mago mantiere kod nyithindo matindo ma sani koro nitiere kodgi e kuonde mag jot. Kata kaluwore kod tarubin mwasebedo kwagoyo e camps mopogore opogore, waneno ka joma mine ma kamago ginendo mana piny gi nyithindgi ma kamago. Sani onego bed ni joma mine chiwo arita mane ne nyithindgi, obed ng'ama miyo mantiere kod nyathi manitiere buo dweche 6 mwang'e ni onego bed ni podi en odhoth, ok onego bed ni ochiemo. To bing'e ni ka intiere e situation ma kamano, inyalo bedo kod kata dang'ni mar paro, inyalo bedo kod kata reduction mano mar milk production, matiende ni nyathini ok bi yudo chiemo makare. Kata kamano, joma mine ma kamago ritre nade mondo ngima mare kaachiel kod mar nyathi kata nyithinde moko bende odhi kare, odhi mbele e yo makare? Erokamano Joyce. Kaka ne nasewacho mokwongo kacha cha ni sani koro kuma wachome ni it's a collective responsibility. Kapok aduoko penjo ni, ing'e ni sani kendo ok wanyal anyala bet to waneno ka midhiero machalo kamae oyudowa to wawacho ni koro warito arita sirikal. Nyaka watim mago moko ma wanyalo timo, kasto sirikal bende otim moro manyalo timo. To kasto koro kata ka mine gi nigi nyithindo matindo tindo kamae gi, nyaka be in be kaka in iwuon itimo ang'o? Ere kaka inyalo neno kaka jirani thagore e gweng', ting'e ni ng'ane maka ng'ane wadak ga go maber, to midhiero ma kamae oyude? Nyaka waherre, nyaka wabed pamoja. Lazima tuishi vizuri hivyo pamoja, tushirikiane. To mine be onego be wabed gi hope, nikech koro kosetimore kamano, ok inyal kawo nyathini wit kata iter ne jirani mondo ong'ini. Lakini in be jirani, kineno ka gima chalo kamano be timore, to kawe akawa udag pamoja. King'e ni in idak kama ber to wadu be odak kama thagore, tikawe akawa tudak kanyakla, tudhi mbele kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Korka kori Hilda, joma mine manigi nyithindo matindo to en bende nyalo bedo ni opek, girit nyithindo gi e yo machalo nade mondo health kata ngima mag nyithindgi kik rochre, kata obedo ni sani koro gidak e ngima matek, odak e environment ma yande ok ong'iyo godo? Seche moko yande ong'iyo ni kochiewo e ode to onyalo yudo kata chai moro e wang' sa to madho, seche moko en gi nyithindo mamoko onyalo tedo negi mapiyo piyo, to sani koro otek, kata yudo ma ginyalo chamo pile pile onge. Sani abro mana wacho gima ne my colleague owacho. Owacho ni sani women are very vulnerable. Koro sani kata kaka giyud chiemo ing'e ni tek. Gidhi depend, kwanza kaka sani wa depend e gidhi depend e msaada mar ji. Koro sani ing'e ni kata kaka ng'ato gima dang' otim mondo oyud chiemo no tek zaidi. Koro an korka kora anyalo mana wacho ni migawo mati, ma, mantiere Kenya sani gi NGOs, government, mondo kapo ni ginyalo konyo, ginyalo ng'iyo gik ma mon kale, nyithindo, mondo gimanynegi kata lewni. Kaka sani nitiere organizations moko ma choko lewni e Kibira kucho, kaka jok ma nyocha pi oywero, ma gitero ne ji, gitero negi mondo gidhi gi nyithindo mondo otigo. Koro sani en mana onge gima wanyalo wacho malo matek, but en mana ni piny tek kamoro amora, otek ne ng'ato ang'ata. Koro en mana it's up to you iji believe in yourself, ing'e ni ma en gima nitie and itapita, na tuweke Mungu mbele. Hakuna kitu tunaweza fanya, ni Mungu tu sasa. Korka kori Gaudens, joma mine gi okonyre nade? Ng'eni Joyce, ng'ato ka ni piny to tek sana mondo inyise ni tim, cham balanced diet, mi nyathi chak. Koro wawacho ni gik ma wanya nyisogi gi kaka wanya jiwogi riwre mana gi kony ma giyudo kuom oganda, kuom sirkal, kuom migawo moko. Kendo koro anya wacho ni the basic ma wang'iyo en ni nyathi ok obet matuo kendo nyathi oyudo chiemo. Ma koro ka wang'iyo tuoche to wanyise ni pi sani okethore. Kaka wawacho ni pi kane oyweyo gik moko to nyaka choche nodhi. Koro pi be nigi tuoche. Ma koro penjruok ma wapenjre ni pi ma nyathi modho en mane? To king'iyo chiemo opogore kendo okonya, sani ok onya madho chak to chamo mandas to chamo ring'o lakini penjo ma wapenjo en nang'o chiemo mochamo no be oyudo vitamin be oyudo protein be oyudo carbohydrate mondo nyathi kik bed matuo iwinjo ni imiyo ji lewni lewni gi girwako mondo koyo kik donje korgi koro ok nya bet kaka ne nitie chon mane gin gi utegi ka lakini ka wariwo gi kony ma giyudo ni to en ler mondo kik gibed matuo kendo giyud ayuda chiemo moro ma ginya yudo go teko. Aya, adwa nasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabobedo kwasomogi achiel kachiel mondo wawinj ane ni to joneno magwa wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake gi sani. Peter Thomas Siengo wacho ni Ramogi TV mbaka oromo. An Peter Thomas Siengo kawuok Mombasa. Joyce Oula mosebet katimore Kenya kae osekelo achiedh nade maduong' ne mine korka kochakore kod health care. Odhi mbele kowacho ni Oula nyalo biro nyayo weche mag GBV nikech jok ma Oula oywero utegi othung'a kuonde maonge privacy. Ote machielo Engineer Lazaro Kanyamboka bende wacho ni jo Red Cross onego mi mandate mar record down names of real flood victims ma is the only trusted organization in Kenya ma ok otimo ka ok otim kamano to jok madhi kawo donated funds meant for victims kaeto gimiyo fake IDPs in offices. Odhi mbele kowacho ni otherwise mine sani ni kod shida sana e various IDP camps. Moko yedhegi mag kweyo kwiri mag ukimi pi oywero odhigo e nam. Sani nyaka jochiw yedhego consider limo camps go mondo geng' tho because of defaulting. Nyiri yudo tabu kod wechegi masiri. Moko owacho kanyo ni nyalo bedo ni lepgi maiye pi odhi godo nyaka e nama. An Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyado wacho kanyo adier ahinya mago achiel kuom achiedh nade ma joma mine kale gi sani. To owacho kanyo wach malong'o ahinya bende en wach mane imulo kanyo. Nitiere joma mine ma sani koro muonyo yath kaluwore ni gin jogo modak kod kute mag ayaki to ok en joma mine kende nitiere nyaka joma chuo be to nitiere nyaka nyithindo ma bende tiyo kod yedhe gi Charlotte. Okonygi e yo machalo nade kaluwore ni kinde mane pi oywerogi to sani thothne kwaneno nwasewacho ni lakteche ogomo kata kaka gidhi e osiptal bende nyalo bedo maonge. Onego bed ni nono joma chalo kamagi e kuonde ma gidake, camps ma gidake mondo migi yedhe mapiyo kik gibed defaulters koso tim nang'o Charlotte? Erokamano Joyce, mana kaka iwache no sani koro e weche mag health care gi kaka lakteche ogomogi mane koro gima bed ni sani koro sirikal onego bed ni keto kipaumbele to kata jo matiyo gi yedhe mag ayaki kende wantie gi jo TB wantie gi jo asthma wantie kata gi jo malaria ing'e ni sani piny tek to yedhe gi be bechgi be ni malo koro inyalo yudo kata ka ng'ato nouso nyaroya ne moro kanyo mondo ong'iew go yath to koro kong'iewo yath to koro pi be biro kalogo koro giwinjo matek ahinya watim ane sirikal otem ane timo kaka ne gitimo ndalo mar corona cha ndalo mar corona yedhe ne biro nono gi protective wear gi ne biro nono kata seche moko mask be ninyalo miu kata nono ang'o momiyo sirikal sani ang'o mamonogi kata wuotho e mier e mier ka mier mondo gigol kony machalo kamano nikech mano nabedo piny kae maparo apara mine makale weche madongo go mine kale weche matek kendo seche moko inyalo yudo kata ni ginyalo tuonore chiemo mondo giyud kata yedhe mag nyithindgi to kata ayaki kende mana kata tuoche moko maluongo go jo asthma dwaro yedhe pile pile jo sukari dwaro yedhe pile pile jo malaria dwaro yedhe jo typhoid dwaro yedhe koro kae ema kama nyalo kwaye sirikal mondo odonje e yo mapiyo kabisa mondo gikony mine gi nyithindo matindo to kata nyithindo matindo inyalo yudo ni nitie nyithindo moko monyuol kata gi shida mopogore opogore madwaro kony mag thieth to sirikal mondo ong'i ane kaka ginyalo tatua weche gi mapiyo piyo mondo giduog ging'iya mondo lakteche odog e osiptende mondo kata joma mine kata ka ok ginyal yude kony e mieregi gidhi e osiptal kucha cha mondo giyud kony kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kapok akawo pachi Hilda kaachiel kod Gaudens kotudore kod ote ma kamago. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Wan noluongwa jochan donge noluongwa jodhier gi siepe noluongwa jokoko e dier otieno. Wan noluongwa jochan gi Donge noluongwa jodhier gi Sepe noluongwa jokoko e dier otieno Ane lamo mama na Dial star 487 star 3 hash to get this song. Bwana, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Naweka ile namba. Mi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka iyudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Donj e chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer, kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowajawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ok ang'e gimoro tawinjo Luongo ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kaponi eki tudri kodwa gi sani waduogo e tielo mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama twak otudore kod midhiero mar oula to midhiero ma joma mine kaachiel kod nyithindo matindo nyithindo manyiri nyalo bedo ni yudo ahinya ahinya to gi sani ma koro gintiere kuonde jot mopogore opogore tok pi oula daro gi kowuok e mieche mopogore opogore e kor gwenge duto ma pacho kae. Mana kaka wachako anyisi ni nitiere ji mago maderom 235 ma sani koro jot e kuonde jot kata e camps mopogore opogore ma sirikal oketo tenge ne jogo ma pi oula odaro kowuok e miechgi. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek: Charlotte Mariam, jatatije mar Inclusive Age, Hilda Ombero, japuonj nyiri mano Polycom Girls, kaachiel kod Gaudens Akinyi ma en okil e riwruok mano mar Amnesty International Kenya. Pod inyalo medo tudri kodwa ichwalonwa penjo, paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Abobedo kasomogi achiel kachiel kwadhi mbele kod twak marwa odiochieng' ma kawuono. Iwinjo kanyo ka janenowa moro nowacho ni onego bed ni iketo piny record mag jogo ma ojot nikech wang'e ni piny Kenya kae adier adiera wantiere kod mibadhi, wanyalo wacho ni en mibadhi kata corruption. Bende ber kindiko piny nyinge mag jogo duto ma oyudo midhiero ma kama mondo kichwalo kony to chwal kony ne joma onego bed ni yudo kony adiera, ok ni koro kony lwar e lwet jomoko ma gin gin makare to gin ema giyudo kony. Kachako kodi Gaudens. Kenya paro maber Joyce, ni penjo ka nyiri mantiere nyiri ma obedo affected gi ka be giyudo sanitary towels. To nawacho ni gik mimiyo ji bong'ere ka ji ondikre piny. Koro wang'e ni jomong'ol gin kama, nyithindo gin kama, mon namba machal kamae. Koro kata ka chief bet piny gi sirkal kata gi migao to ging'e ni ji ni marom kamae kamae kendo kony wapogo kamae. Koro giketo priority ni chiemo inyiewo marom kama, pi, orolite mar nyithindo, gik mopogore opogore. Pi kiwinjo ni iketo yath mar pi mondo ji omodh pi maber. Mano inya ng'e mana ka ji ondikore piny. Kore ka be ing'eyo nang'o ni shida ni ogoyowa marom nade. Koro ji nyaka ndikre piny, nyaka wabed gi records no. To kendo mana kaka owach mondo okonywa mondo ji jok moko mok ohinyore kik kaw pesa mok onego gibedgo. To king'iyo weche health, wawach kata ARV, ji ondikore ga e health center. Ma ng'ani ong'eyo ni an akepo ka, akepo A, akepo B. Ma structures kaka ne wawacho cha, structures osekethore. Referral system oketho, referral networks. Koro ndikruok ni be bokonyo ji nikech jo health ong'eyo nang'o ng'at ma kamae ka, ji jok mamuonyo yath gin kata 50 to gin e center kata gin e camp moro kae. Koro be bokonyo kaka itero yedhe go. Koro ji nyaka ndikre piny. Lakini muhimu kata ka ji ndikre e wach health no nyaka wager systems wa kendo. Ang'e ni opoyowa lakini systems nyaka ger mondo wane kaka watero ne ji yath. Obed ARV, obed mar TB, obed mar malaria, nikech sani dong' koro nini medore, iluongo nang'o, suna medore. Koro nyaka wang'e ni malaria wachunge nade kapok ochopo kuma rach. Tuoche mabiro gi weche pi, pi sani nigi kudni, wageng'o gi nade kapok gibiro. To mago gik ma wanya timo mana maber ka ji ondikore kendo wan gi the exact numbers of joma ohinyore. Hilda, in kaka japuonj nyiri, wang'e ni sani nyiri mang'eny ahinya nitiere kor gwenge kwatiyo kata kod ranyisi Kibra kamiwuoke. Sani koro wang'e ni skunde nochor nyime yepo mag skunde, wakia chieng' mibobed kiyawo skunde. Nitiere joma nyiri kaachiel kod joma tindo mathoth manitiere kor udi, manitiere kor gwenge, kata e kuonde dak mopogore opogore. Sani gintiere kuro, onge gimoro amora ma gitimo. Pi oywero kuonde ma gintiere, gintiere IDP camps kata kuonde ma gijote gi sani. In kaka japuonj joma nyiri bende nitiere kaka joma nyiri ma kamagi. Uwuoyo kodgi mar mondo mi giyude kata activities moko ma ginyalo timo mondo kik gidonje timbe manyalo ketho chal margi mag ngima. Yes, wan gi activities mwatimo. Kaka nawacho ni wantiere gi mentorship sessions madhi ga mbele ofiswa in the afternoons. Koneno ka nyithindo wang'isogi ni kiny seche ma kama ubiro to wapuonjre gik machal kama kama kamae. Koro nitie activities kaka wan Polycom wan gi activities mwatimo. To gik mwatimo gi activities gin mag menstrual hygiene. Kaka sani pi iyudo ka toilets monego gitigo pi oywero. Koro seche ma wan kod gi ofis gi ginyalo tiyo gi ofiswa mondo gikonyre go. Lakini ka gidhi ot to pod iyudo ka pod gi challenges pod nitiere ma gi go through. Moko gin kaka sexual harassment or GBV. Kaka sani ineno ka mon gin vulnerable gi gin nini wach ni jo gitegemea jo mondo ji okonygi. Sani gionge tich, onge gima gitimo. Koro e ofis wan nyaka gi counselor ma counsel nyithindo manyiri, ma counsel mon be. Ma kapo ni nitiere shida kaka shida moko mag sexual harassment, shida mag rape cases, to gibiro e ofiswa to wakonyogi. Wan gi activities madhi kamano. Kata kaka kawuono wantiere gi activity Canaan Estate mar makelo nyithindo manyiri te. Sani ok wawe kata nyithindo manyiri, nyaka nyithindo machuo. At least mano dhi konyogi gibed engaged kamoro, ok bed ni kaka skunde onego yaw. Koro ineno ka nyithindo mind gi gin idle, gikia kuma gidhiye. But kinyisogi ni wan gi activity moro kamae, bang' timonegi mentorship, wadhi miyogi sanitary towels, wadhi miyogi gik ma iye ma gitiyogo kaka chuo wamiyo boxers, nyithindo manyiri wamiyo suruache mag nyithindo manyiri. Koro at least kimiyogi kamano to ineno ka you show love. Inyisogi ni nitiere apart from whatever is going on currently, nitie jok moherou. Koro ineno ka nyathi oseyudo mentorship kata ka oneno ka ohere kata ka nitie gima waketogi e mentorship session kamano, gidhi feel ni at least they are loved. Koro wan gi activities ma watimo as an organization. Charlotte, korka kori bende iparo ni joma mine kaachiel kod kata nyithindo manyiri mantiere kuonde jot mopogore opogore kata IDP camps mopogore opogore bende nitiere activities ma ginyalo timo mar mondo mi oketgi busy. Nyalo bedo ni yes, sani ng'ato nitiere kod paro ni yawa, mwandu ga te odhi, gika duto odhi, adhi chako ngima nade? To nitiere gigo be nitiere gigo ma ginyalo timo kuonde ma gidake mondo giketre aketa busy, kik gibed gi paro mang'eny ahinya manyalo hinyo ngimagi kata tok ka gisewuok kanyo. Penjo no abro duoko kamae, Joyce. Ineno ka koro kata nyithindo manyiri gi thothgi nie pod nie skul. To kata mine gi ong'e ni nyithindgi nie skul. Koro jopuonje kata lakteche kata chief gi jo nyumba kumi, kila ng'ato onego ng'e joge. Ka in japuonj ting'e ni ng'ama kama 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 be en kare, wamanyre uru. Ka in daktari ting'iyo ni ka ng'ama kama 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 ne, en ng'ata mabiro ga nena, an mathiedhe ga, en patient na, to odhi nade kuma entie. Koro ka wase keto kamano, to koro wamiyogi continuous activities. Wang'iyo ni kawuono ok nawinjo ka Joyce ogochona, to be en sawa, we adhi ang'i ane to ere gima nyalo kete go mondo obed godo busy. Kata ka in japuonj to nyithindo kama kama ang'e ni oula nokalogo kata ne gibedo affected by the floods, ere activity mwanyalo miyogi? Koro wabed let us be each other's keep, let us be our brothers' keepers. Each chief onego ng'e ni joge e gweng' be gin kare, kane gibedo affected, en ang'o ma gitimo e mieregi kuma gintie kata e camps kuma gintie sani, what are they doing, mondo kik bed ni koro wan wang'iyore ang'iya kuma wantie. Nyaka wang'i ni jogwa gi, nikech kata ka in japuonj ting'e students gi, ka in daktari ting'e patients gi, ka in chief ting'e jogweng' ni ka ng'ane oula notimo kama ka ng'ane. To be gimoro be ma nagombo wacho, Joyce, sani be nyaka kik wabed ni koro wangudi kata ni koro wantie gi cham koro wapando to ok wadwa kata pogone. Gimoro amora ma in go nyaka ikaw akawa matin no mondo ikony go wadu, nikech kawuono en kare to kiny nyalo duogoni. Wawacho ga ni duk jawero. Koro nyaka sani wabed kanyakla kabisa, nyaka wang'ere ma kiyudo ka, kata ka watni moro pok ogochoni e ndalo 2, mak simbi, gochne ni to ng'ane pok awinji, be in kare, be in gi chiemo, be nyithindo ni kare. Koro nyaka wabed kowa wabedo pamoja mana kaka nasewachono. Gaudens, korka kori nyaka sani wang'e ni kata obedo ni midhiero ma kamae mako ji duto kata omako ji duto e pacho kae, kata obedo ni wanyalo wacho ni sani e twak marwa wagoyo tacha ahinya ahinya ne joma mine midhiero ma gikale, kata kamano joma chuo onego bed ni siro joma mine e yo machalo nade gi sani kaluwore ni kinde mang'eny kata ka ng'ama miyo nitiere kam kacha to nyathine ni tuo, nyathino ok ochiemo, ng'ama miyo ema ibiro bed king'iyo. Onego bed ni wariwore e yo machalo nade kata kod joma chuo gi mar mondo mi wamakre lwedo e kindegi ma koro wakale midhiero? Adwa duoke ka aparo mbaka mane wasegoyo mar GBV cha. Nikech koso chiemo, koso lewni, koso kumininde, mano gima chando ji te. Lakini GBV en adieri ni nitie chuo moko migoyo e udi. Lakini adier ni mon emigoyo zaidi. Kendo nyithindo manie odno neno kaka igoyo min gi. To sani kaka wasewacho ni mon gin very vulnerable. Koro gima wanya kwayo kuom chuo en kwe. Ni kata kineno ni iloyo ng'ato gi teko, iloye gi pesa, iloye gi paro, to kwe. Ok ochuno ni goye. Nitie kaka ji nyalo loso weche. Kaka waseneno wawacho ga ni nitiere mediation, family mediation. Dong' inya dhi ka nyumba kumi mondo ulos wach makethore no. Unya dhi ka chief, unya dhi ka pastor, inya yudo watni moro muwuoyo go, lakini kik igo dhako sani. To ok ni sani kende, kik igo dhako. Adwa nasoma ne moko kuom ote kendo ma joneno magwa pod imedo chwalonwa ote ma kamago. Nyakwa Ramogi Ajwang' anyisi ni inyalo chwalonwa kokalo e namba wa mar 2 3 6 0 0 kata e Facebook kama wantiere live okinyi ma kawuono mondo winj ane ni to joneno magwa manenowa achiel kachiel gin to giwacho nang'o. Ote ma kamago inyalo ketnagi mar mondo mi asomgi. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wach oula ose expose jotendwa ahinya to sirikal midhiero odhuro ahinya ne jogo mobedo displaced. Nyithindo winjo matek nikech gionge space kata place maber ma ginyalo tugoe. Ngima gi sani gineno mana ka gima gin e jela. Joma nyocha timo kata orako mar duoko mo piny ok nyal. Joma nigi pressure mine mayach gi ma joma nigi pressure mine mayach gi ma pod breastfeed winje matek mokalo. Penjna ni ponono nitiere nyithindo mowinjo oyud chanjo mopogore opogore, especially chanjo mar between 1 day to 1.5 years. Bende migawo mar thieth rango wachno? Awinjou ka an Umoja. Mano paro maliw ahinya. Reverend Malaki Ochieng' wacho ni ka en Grogon Nakuru, mano Grogon Nakuru, wacho ni en adier ni mine kalo kama tek moloyo ji duto ma ula osetero. Ote machielo Levis kawuok Kisumu, an gi kwayo ni wanyalo timo nang'o mondo wageng' koth mar oula. Kata kamano en mana neno ni waloso drainages wa e yo makare. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Janeno moro kanyo openjo penjo maliw ahinya. Kaluwore ni nyaka sani wang'e ni mano en achiel kuom achiedh nade ma nyithindo manyiri ma mine ka nyithindo kale ahinya ahinya to nyithindo matindo. Wach mar chiwo chanjo onego bed ni ichiwe e yo machalo nade gi sani nikech wang'e ni sani nyalo bedo kata ni ng'ama miyo ahinya ahinya to jogo manitiere kuonde jot giwacho ni ero pi noywerowa onge kata gimoro amora seche moko ng'ato ne o rescue kata no o save kowuok e ode kacha pi noywero kila kitu to onego bed ni ichiwo ne nyithindo gi chanjo. Charlotte kachako kodi onego bed ni ichiwo negi e yo machalo nade chanjo ahinya ahinya to nyithindo nitiere mago ma ibobed kata kinyuolo e kuondego mag jot to mago ma podi nitiere buo higni 2 chenro mane monego sirikal keti mondo kik nyathi moro amora kos mok oyudo chanjo. Erokamano Joyce, wachni en wach matek ahinya kendo en wach malit. To kumochope ni, akwayo mana lakteche mondo okuong odogi e osiptal mondi nikech kata chanjo gi idhi chiwgi nang'o ka onge kata lakteche e osiptal? Ere kaka dhi timore? Yawa wadoge uru kata osiptal, ang'e ni tek, lakini kamochope ni koro wan be nyaka watim atima koro nikech wadwa konyo nyithindwa kata wadwa konyo nyiminewa kata minewa. Chanjo gi nyaka wa include chiefs gi jo nyumba kumi mana kaka nakwongo wacho cha, nikech gin be ma ging'e jogegi e mier. Koro nyaka wales kodgi maber, nyaka wang'e ni to jomage e mier ka mier, nyithindo adi mani kacha cha, mine adi mani cha yach ma sani osekonyore, mine adi ma nyithindgi pok otimnegi chanjo nikech database go nitie. Koro ka chiefs gi village elders gi jo nyumba kumi omakore to gini dhi bedo maber. To kata kamano in kaka min nyathi, ing'e ni chanjo gi gin muhimu nikech in owuon donge notimni chanjo emomiyo sani kata polio gini gi ok nomaki gi tuoche moko manono gi. Koro emomiyo nyaka ikaw be in initiative as a person mondo ikaw nyathini idhigo kata health care. To yawa kata ka joma nitie private hospitals kineno ka miyo obiro nigi nyathi mondo itimne chanjo kata koonge gimoro konye akonya nikech kamochope ni public hospitals dakteche onge to dakteche akwayou gi ng'uono wakonye nyithindo gi ok en dwaro margi onge ng'ama nobet piny molamo Nyasaye ni gima kama otimore otimre osebedo oseyudowa mae shida moseyudowa to gini lit seche moko kata kibet piny ki iparori ni yawa to koro joma chalo kame gini kotimre gi an kotimre na ere kaka dhi winjo parie niya kaka ng'iewo gik moko tek parie niya kata kaka ng'iewo lewni tek yudo chiemo sani ngima tek saidi to koro gima kamae timre ni otek kendo lit to ok chwer remo kech biro mbele kae kech maliyo Koro wabed uru pamoja, wakonyre uru. Giminyalo konyo go wadu. Kata ka in Nairobi ka, kinyalo chopo Mathare, to chopi ichiw kata mana siling 100 no kende, nyalo konyo ng'ato. Wakonyre uru, wabed uru ka wadak maber. To e konyruok ma kamano, Hilda, nyaka sani koro nyithindo manyiri onego bed ni makore e yo machalo nade mondo kik giyud midhiero moro amora, nikech kinde mang'eny wang'e ni e kinde gi ma olor skunde nyithindo nyalo donje gino ma iluongo kanyo ni aola mar mbese, manyalo kata gino ma iluongo ni peer pressure kod dho ngere. Ere kaka ginyalo avoid peer pressure gi sani mar mondo mi kik giyud midhiero moro amora, kata obedo ni wacho ni onego bed ni umakoru ukonyoru, to aola mar mbese nyalo donjo e iye kanyo manyalo miyo ng'ato potoka kata odhi e yo moro ma ok ni kare. Okay, thank you Joyce. Bado tuwabo kendo mana wacho wuoyo about Polycom, gima watimo. Ka wake wawacho ni be your sister's keeper. Sani ikia gima dhi mbele, gima nyathi ma nyako kale. To kendo wawacho ni nyithindo manyiri wamiyo wawacho ni speak up or speak out. Nitiere gik ma nyithindo manyiri kale but ok ginyal wacho. But ka wa empower gi kaka Polycom girls, imiyo gi power mar loso maka gimoro amora gidhi through to giwacho. That's why wabo wacho ni mentorship matters a lot. Kaka wanyiso gi ni biuru office mondo walosi. A problem solve is a problem have whatever. Hapa ni winjo gima wacho. Koro kapo ni nyathi nyako dhi kalo gimoro matin to owacho gima shida gimokale kaka wan big sisters. Ka obiro waloso. Ing'e ni kiloso gi nyako kata kiloso gi ng'ata ang'ata, problem no dhi bedo solved. Koro ka gibiro waloso kodgi, wanyiso ni gima kama kama timre, waonge gi sanitary towels, waonge gik matindo matindo tindo gi buge wa nyocha pi odhigo, we are being sexually harassed. Wan kaka mine gi ama nyithindo manyiri kaka big sisters, wakonyogi in terms of mentorship. Mano e gima anyalo wacho. Aya, kapok wadhi mbele kod twak marwa, adwa ni adhi achiel kachiel nyaka e od bura kama od bura odiochieng' ma kawuono opedho twak mano kotudore koda thicho oko jatend migawo mar pur e apisi mano Mithika Linturi. Gi sani twak ma kamano dhi nyime, wadhi ane achiel kachiel wawinj ane gima dhi mbele kuro gi sani. And shall be exercised only in accordance with his constitution. And two, which is perhaps more important than what I've read to you, the people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. It is now democratically elected representatives who are seized of this matter. And they cannot be controlled, or the issues that are before the court, or before this select committee, cannot be washed or swept under the carpet by raising trivial objections at all. It's my humble submission that you overrule my learned friend. You don't have to waste time. And in doing so, you'll be guided by the able ruling that was delivered by our speaker on 30th April 2024, which is before you. I don't wish to waste most of your time, or much of your time at all. I would prefer that we get on with the job so that we meet the timelines and we are able to proceed with the matter before you. Finally, I may point out that my learned friend, from what I can see, is trying really to buy time so that we do not finish this matter within the stipulated timelines we have been given. That's all. Thank you. Madam Chair, out of curiosity, if indeed the minister is innocent, why is he worried about the witnesses? This is a matter of national interest, as my lawyer has said. If indeed you are innocent. Kenyans want to know. Could be someone is trying to bring witch hunt to the minister. Let us be allowed to bring each and everybody who will set him free. The jury is in the public. Bwana Minister, relax. Let's let Kenyans. Honorable Amboka, we are just beginning the process, and please do not rush to the conclusion, and limit yourself to the time that we have given you. And may I also advise all the other parties to adhere to the time allocated during the hearing, and also the witnesses that should note that they cannot go outside time allocated to each party. Again, it is important to note that the witnesses' submission must fit within the time allocated. If we respect that, then we'll be able to conclude on time. Now, I would want to take this time to give the ruling as per the requests that both the parties made last evening. Honorable members, given the Constitution timeline within which the committee must conclude this process, the detailed rationale behind the decision on the preliminary issues and questions will be elucidated in the committee's final report. Having said this, on the preliminary issues that the affidavit is defective, we have overruled the preliminary objection, having looked at Article 152.7 of the Constitution and Standing Orders 47.4A, 64, and 66. Number two, it is noteworthy that it is the exclusive authority of the Speaker of the National Assembly to determine the question of admissibility of a proposed special motion for dismissal of Cabinet Secretary, a matter that was already determined. We are now at the stage of investigation by the committee, the question of admissibility having been determined by the Speaker. Number three, consequently, I direct that committee shall proceed to hear the matter and discharge its mandate as required under Article 152.7 of the Constitution. Number four, as stated earlier, we shall give a detailed and reasoned ruling in our report on this matter. The question, can we admit new evidence? Honorable members, on whether the mover can call before the committee witness whose statement were not initially part of the motion as passed by the House, it is notable that Standing Order 64 primarily concerns procedural matters and does not prescribe the specific evidence to be presented before the committee. Number two, what is important is that these investigations by this committee should and will not go outside the allegations in the special motion. Number three, consequently, the committee shall allow any party to invite witnesses or produce new evidence, provided that the evidence strictly relates to the allegations contained in the motion. Number four, the committee will not entertain any witness or evidence that is not relevant to or that purports to introduce new allegations outside the allegations as passed by the National Assembly. Number five, we shall give a detailed and reasoned ruling in our report on this matter. Can the committee summon, the question, can the committee summon the Principal Secretary for the State Department for Agriculture and the Managing Director for Kells Chemical Limited as requested by the sponsor of the motion. The response, Article 125 of the Constitution, Section 18 of the Parliamentary Powers and Privileges Act, Standing Order 191, and our own rules of procedures gives power to this committee to summon any person to appear before it. Having said this, Honorable Wanami Wamboka should first provide the evidence for laying basis for the request so as to demonstrate the need for the exercise by the committee to summon the Principal Secretary for the State Department for Agriculture and the Managing Director for Kells Chemical Limited. The parties are accordingly guided. On referral of matters under consideration by the Select Committee, I urge all parties to restrain themselves from referring to the substance of the proceedings of the Select Committee before the committee has concluded and made up its report to the House. As per the adjustment of time, the committee has agreed that opening statement will take 40 minutes, cross-examination, and under the sponsor and the cabinet secretary, we have given 60 minutes, and the rest of the witnesses, 20 minutes. Closing statement, 1 hour. The parties are, as I said, the parties are accordingly guided, and we will proceed. Much obliged, Your Honor. Thank you. Opening statements by Honorable Wamboka, and you have 40 minutes, 40 minutes. Sorry. As I said, we have allocated 40 minutes, and please be guided by the clock on the... Asante sana, Madam Mwenyekiti. Of my 40 minutes, I'll give some remarks, then I'll allow my advocate to say something about the same. This is a case of gross violations of the Constitution, gross misconduct, and ministerial responsibility. National agenda of this administration of William Ruto on food security is noble. And from the onset, I must say, we support the president because agriculture is the backbone. If the country is food secure, then you have a healthy nation. It is too critical a matter for this country to be jeopardized. Madam Chair, various violations meted out against innocent Kenyans through distribution of fake fertilizer, as we will be demonstrating to this noble committee. Consumer rights have been violated, and someone must be held accountable. Ministry of Agriculture and Livestock has got ahead. Who must take responsibility? In fact, in serious democracies, by now, The minister should have resigned. Honorable Committee. This is one of the flagship of Honorable William Ruto. And as I said, we support the president. And that is why I'll draw your attention to the voting in the House. Honorable Chair, it was bipartisan. It was bipartisan. That is how serious this matter is. I've looked at the responses from my good friend, and indeed is my friend, Mithika Linturi. There's a Luhya saying that says, Haba maruka, haba mataho, wekhalira. I would wish that this should become this, so that I don't listen to what the Honorable Minister is trying to say. That, Honorable Chair, 149 members of Parliament, and indeed those who were in the House that day, will understand that there were more people. Cards were not working, and the Speaker ruled on this. 19 members, including the Honorable Nabina Bwera, my good uncle, the Honorable Mchomba, they did not vote. 19 members of Parliament who supported this motion and who were in the House did not vote. It should be understood that 24 members of Parliament were out of the country, had petitioned the clerk of the National Assembly if they can vote virtually. 24. Those numbers are growing. It is incredibly unserious. Honestly, a whole National Assembly saying something is wrong. Something is wrong. And it will be very... Whatever happens to this case, it will be very... It will be not business as usual. Because that voting, it was a vote of no confidence to the minister. It has consequences. I would be keen to imagine how ambassadors will be dealing with it. Our good friends on high moral ground, the United States, the EU, of which we shall be appealing to them, that indeed the National Assembly has passed a vote of no confidence. In that alone, it speaks volumes. It speaks volumes. And I think the minister has guts even to be here today. This motion is not about me. This motion is not about the National Assembly. I had some good friends in Meru saying we are targeted. No, we have very many good Merus, including my good friend, who is at times my lawyer. He's a good Meru. He's a good Meru. It's not about Merus. Merus are good people, and I want it to be understood in this committee. It is not about Kenya Kwanza. Nyakwaramogi Ojwang' mano chenro matimore achiel kachiel kowuok e od bura okinyi ma kawuono kama jood bura twak kotudore kod twak manopedh e od bura mar thicho oko e apisi jatend migawo mar pur Mithika Linturi ma itudo kod mibadhi mano ma mbolea ma bandia ma nyaka sani mineno kanyo mane loso ne jaod bura ma Bumala mano Jack Wamboko ka koro wacho ni debe ni en e pinyno ma demokrasia to nyaka sani koro Mithika Linturi en owuon de nogwe tao. Kata kamano mano ok otimore. Twak ma kamano jafwambo marwa Chris Owino nitiere e od bura kendo luwonwago achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Matut ibiro bedo kineno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo kwaduogo to bende wabo dhi e kaunti ma Kisumu mondo wawinj ane kaka jo Kisumu loso kotudore kod wach mwatwak e studio ka. Kik idhi mabor. Win big in within seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema "Ah," nikakufa moyo. Hii mara ya nne nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda yapanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia daddy, toa toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika shikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Chunga gilo, emomiya chalo kama. Chunga, emosemiya sudo nyime. Chunga gilo, emomiya chalo kama. Chunga, emosemiya sudo nyime. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufuria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro sati ni eh. Owada jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum. Sensational. Mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwara we blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no, I Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e tielo mogik mar twak e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono pod wadhi mbele kod twak mak mana ni gi sani twak ma kama wadwa nodhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu mondo wawinj ane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Oyawore Millicent Adhiambo, ichiew nade okinyi ma kawuono ka intiere Kisumu? Tinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu mondo gin bende wawinj ane duondgi kotudore kod midhiero mar oula. Millicent. Ok awinj kata studio. Aya, nyaka Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kanyo ng'ikruok matin mwabedo godo kanyo waloso mana weche mag tudruok kod Millicent Adhiambo kaeto wabobedo kwadok ire achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Akia ni Millicent ka winja gi sani ka intiere kaunti ma Kisumu. Kata kamano med chwalo ote magi penjo moro amora wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak mare nyisa ni Millicent koro nyalo winja e yo makare. Oyawore Millicent ka intiere kaunti ma Kisumu ichiew nade to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula? Millicent. Erokamano ahinya Joyce. Wachiewo maber Kisumu kaendi, kata kamano midhiero mar oula to okwako kaunti ma Kisumu ma bende kwang'iyo kata milome mane ogol nyoro kod wach e lo piny owacho mane ogolo milome mar jatend piny, wayudo ni Kisumu kaunti kende mahewo ji 40,000 oula osehinyo e kaunti ni. Omiyo adana kaw paro mopogore mag jodak ma Kisumu mondo mi gilerwa ni to gin kaka ging'iyo midhiero mar oula ni. Gineno ni ere e yo maber mowinjo kedgo kode, to ere kaka oula osehinyogi gi gigo mowinjo tim mondo mi wach oula ma kiny ka kiny oked godo mondo orum mochwere. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera, ichakna gi nyingi mondo inyisa ni in pachi chalo nade wi wach midhiero mar oula ma sani bende deyo ji e konde duto ma pacho kani. Kuom nyingena giluonga ni Judith Apondi Owino. Kuom wach oula ni kanyalo wuoye, pacha an aywak ne sirikal. Nikech sirikal ong'eyo ga ni koth biro kata ka wan pok wang'eyo. Kendo gilandonwa ni mondo waikre nikech koth biro. Ma gin bende gitim ikruok, ma giik nyaka pesa ma gibiro tiyogo sama koth hinyo ji. Sama koro ji tho sani, korka giyawo gik moko ma gidwa ni mondo osole pesa, koth to nego ji, gige ji lal, kech dhi kayo ji nikech kodhni. Sani wan kaka jonyuol wan wathagore, nyisechulo fee, nyathi be koro ok dhi skul, nyathi obedo e dhoot. Manyo be nyaka ang' iwuog imany. To en pi ma kata chiro kuro siwej gi, gin gipong' ma kata ng'ama bi nyiew gima iuso ni bende onge. Nyathi be ka ang' dhi skul ndalo modhi somo no, pesa ma nyisechulo cha be ok duokni. Seche ma magi te timore, anyuola ni bende otho in gi liel, ing'ato achiel. Sirikal dwa ni watim nang'o? Sirikal ong'i kaka konyowa nikech ei magi te osuru bende wachulo. Pile pile ijuogi. Ijuogi ma kata ok iuso giri moro, to giri no eko nyaka ang' juoge. In nyaka imi sirikal en pesa ne odonji, in tithagori ywak, gigeni te odhi gi pi, anyuola ni otho. Sani nitie nyaka joma pok oyudo wedegi. Sani nitie joma wedegi nie mchari ma kata gikia ni chenro go gibro timo ma giyud nang'o machop kuma giike jogegi. Sirikal to ling' kendo nyocha oseloso pesa. Kendo koth ne ging'e ni biro ma giwacho ni koth dhi chwe, bang'e gichak giwacho ni koth ok bi. Seche ka dong' ne giseiko pesa pes koth. Ang'o mamono gikunyo kata dams ma ka koth biro to pigegi odonj kanyo, pigegi owe nego ji nikech gini ok buog-gi. Gini gin ging'eyo kendo gibede gi ikruok. To gin giloso pesa to gin gichamo. Raia to tho. Sani kech nego ji, giting'e ni gibiro chiemo. Cham odhi gi pi, alot odhi gi pi, gimoro amora odhi gi pi nyaka jamni. Ji dwa chuo lwetgi kanye. Ento ka ang' obiro to nyaka kama iuse no, kok ijuogo to ibiro riembi. Sirikal ong'i kaka konyowa, sirikal timonwa marach. Iparo ni kaka oula dhi mbele ni endi, ngima jok madhodho sani gi mon manigi iye ma bende ni odinnegi kuonde ma pi onime cha, chalo nade? Donge sani to koro gin e tho nikech kama inyalo yude resruok onge. Kata ka ne in e dala, to pigni odari e dala nyaka gi kwaru gi dau nyaka gi chuori. Nyathi matin bende in go e dhodho. Sikul mane idhi buoke bende pi opong'. Ng'ama dwa miyi kony ka be onge. Pod irita an ni ema ang' ause chiro, korka aor kata siling 2 kata siling 1 ne jo Red Cross, eka yud kaka idhi konyi ni konyori nade. Ok tho ni emodong' irito. Klinik ok dhi mbele nikech sani nyaka dakteche be ogomo. Klinik ni to ng'ama dwa dhi konye ng'ato. To gigi te sirikal ong'eyo. Sirikal owe tugo kodwa nikech chieng' moro biro chopo wabiro timo ne sirikal marach. Haya, an gi nyingena iluonga ni Millicent Akinyi. Wach oula ni sana sana an to koro maka matek nikech anyaka nuka. Kanochopo Jumapil oula nobiro mane odonjo nyaka dalawa ma kata sama chung' kama wuoyoni chi owadwa gi nyithinde te antiere godo dala. Nitie owadwa maluwo bang'a mar adek. Owadwa maluwo bang'a mar adek ni en pod olal, simu bende oonge go, wakia kuma entie, en nyathi ma be bilo matin. Chakre ne pi pong' kano nyaka sani ok wanyal ng'eyo ni nyathiwa ni ni kama nade. Koro wan wakia ni wan e sirikal mane. Nikech sirikandni ni kapo nono ni en osuru wacho ni nyaka chul gi thuon. Ma in ma ok inyal chulo osuru no. In akia ni inyalo kawni mana action. Iwinjo? Koro wan ok wang'e ni wan e sirikal mane. Koro kwayowa maduong'. Ka sirikandni kata dakteche ok nyal dhi e tich, sani ni wapuonjo nyithindo mondo obed daktari. Daktari ma sani ni ok nyal ndiki. Dakteche ka be gi threaten ni jok mang'anyo ka, gin ibiro riembgi e tich. Koro sani in nyathini ma koro dhi kacha cha somo medicine. Mondo osom medicine, in gadier ni biro, nyathini endi biro yudo tich. Sani Kenya ma sani wakia kama ber. Nikech nyaka ne nyuola marom kama. Pok naneno ni nyaka airport pi opong'o. To wang' ni pi ma sani ni opong'o nyaka airport. Koro ok wang'e ni to kata mana ndeke gi. Kapo nono ni konyo a oko ni kelonwa kony. Ndeke gi dhi land kanye? Ndeke dhi land kanye? Koro sirikal mondo otim ang'o maduong' e kedo go? Wan wakia gima sirikal otim nikech sirikande ni ema pakore ni gin gi pesa. Kane gi campaign ne giwacho ni bottom up. Sani to koro akia ni en up down, en up bottom, ok wang'e ni en gima nade. Nikech dhano ma piny ka ema sandore moloyo ng'ato ang'ata. Iwinjo? Waol gi sirikande ni to kapo nono ni ok wan jo Kenya, golwa uru ka terwa uru Uganda. Gi nyinga iluongo ni Jane Atieno Bunge. An awuoro ahinya sirikal mar bottom up. Gima wuoro ni bottom up onge Kenya ka. Sani sirikal ma wan go en up bottom. Tawuoro ka japiny machandre ni ifinyo tinyono gi tielo tiwuondruok gi ndege kibiro ka pi osetero tikelo chiemo mar siling 200 ma kata an dhako mathagore anyalo ng'iewo. Aparo nitie ndalo mane igoga bocha e piny Kano ka. Nyando nopong' kimo manye nyando pong' manyo nyando ywa nyaka jomitokni. Ka koro jamtoka pi ywayo. Daktari bende pi ywayo mar sirikal ok nyal thiedho jatuo. An awuon mayoro pi na tuo adhi osiptal adhi thiedhora kanye. Akwayo county government motele gi Professor Peter Anyang' Nyong'o. Akwayo MP mara Dr. Joshua Oron. Akwayo senator mara mana tero gi kucha. Ok onego bed norita sama koth osegoya piny, gimoro amora osenega, to obiro goyo na arambe gi siling 10,000. Please don't do that. Gima mondo itim, bi konya kapod angima, nikech ibiro dwaro kucha 2027. Ka biro chopo 2027, jotelo gi biro biro ka. Ndege ma koro sani sambo ji ahero ni. Ang'a nyocha mono gigolo machine mondo Aron Dam cha, mondo ger, mondo pi owe a ilang'o kucha ka biro nego jo Kisumu County. Ang'o motimore ma winjruok ok nyal bedo e county ma Kisumo gi county mar Magine, ma Nandi. Mondo olosnwa, ogernwa dam mondo pi owe ywayo ji. Wawinjo malit kendo ok wawinj maber. Sani kata nyithindo, wabet gi nyithindo kiluoro aluora ma kiwuok to nikech kata choo nyalo mukore gi nyathi. To ago mos ahinya ne jo Nairobi makale masira machalo kama. To de president mar Kenya nigi pesa kaka olando ni pesa ochoko kendo nyoro nyokel pesa. Pesa ma nyokel cha owe losgo gik miwachonwago, olosnwago pi matero ji, manego ji, matieko ji e Kenya. Wan e Kenya mane? Erokamano. An iluonga ni George Abok. Atimo ohala e dala mar Kisumu ka. Mokwongo abiro timo mos makende ne jowa mantie Nairobi ma pi osebedo ka hinyo, gi jowa mantiere Kano ma bende oula osebedo ka tero mar Nyando. Poleni sana. Adwa wuoyo kawacho ni sirikal masani ma wantiere ni ok en sirikal maber. En sirikal ma hinyo japiny. Nikech sirikandwa ni en emiyudo ka nyocha kaendi accident opong'o Kenya wa ka. Geche matindo ginego nyithi skul, ginego dhano. Accident ka norumo wadonjo kendo e lweny koro mar pi. Adier pi osenego jowa ka. Ng'eny ji sani onge ute, ute omukore ji odong' maonge gi ute. How comes ni idwa ni kony ng'ato ten ng'ato chiemo, to kaka odhi konyore onge. An kwayo madak kwa sirikal mar William Ruto mondo mi gitem matek, mondo mi giger dikes ne jowa mahinyore ei Kano ka. Gigo dikes madongo dongo mondo jowa gi okonyre. Bedo ni pogo chiemo ka ji osehinyore kumi jogi dhi tedo chiemo gionge. Jogi nyaka imi mana chiemo mondo imigi dikes madongo dongo mondo eka gikonyre. Kimiye chiemo kawuono, kama odhi tedo chiemo ni to ok odhi yudo. Ka ok imanyo gima konye kiny, gigo kony jowagi. Goneuru jogi dikes madongo dongo mondo mi jowagi okonyre obed gi solution. Mogik, Koru dam Soit nowacho ni niger geng'o pi maa malo. Ger gini mapiyo piyo kaka nyalore mondo jowa gi pi owe nego. Jowa hinyore malich, nyithindo gi nyaka dhano te hinyore oko ka. Erokamano, an John Omumbo, ajo ohala Kisumo ka. Kwayona maduong' cha akwayo sirkal ma wantie buoye. Sirkal ma wantie buoye. Ng'i oganda ni, lope nitie mang'eny nono matimo nono. Jomoko nigi eka 50 to ok onyal yie ong'adne kata mana wadgi akwota. To sani to wacho niya, ni amiu 24 hours ma ng'ato ka ng'ato dar e dho pi kama entie. Idar ni dhi kanye? Kama inyalo dhi e dar onge. Lowo bende to ng'eny e Kenya ka. Lope dongo dongo e Kenya ka matamre gi nono. Ma jodonge moyako. To mondo gipog ji, mondo ging'i ang'iya ni yawa pi daro onge. Sirikal ma nyo ayudo ni sirikal marach mapok aneno. Be ok an kode gi yie. Nikech nodonje gi dind jochiende. Ji lamo dind jochiende momiyo sasi odonje piny ma piny ok nyal dhi thuru. Be ok bi konyore. Erokamano, an Peter Mbata, johala ma Kisumu Bus Park. E wach mar pi ma koro hinyowa sani osebedo malitnwa kabisa nikech waneno ka president nowacho chien kacha ni koth nitie mana matin. Koro kane sa gik to koth obiro mang'eny ma koro omuomo. Koro sama koth omuomo ni wawinjo ka sirikal wacho ni mondo koro wan duto wawuok kama ni piny mondo wadhi kama ni malo. Kama ni malo ni onge kata kwarwa moro man malo mwanyalo dhi e lope. Sani wacho ni wadhi kama ni malo. Kama ni malo ni en kanye? Mar ariyo, Sirikal ong'eyo maber chandruok mar jopiny e wach mar pi. Ang'o mosemonogi loso aoche? Ang'o mosemonogi keto dike? Ang'o mosemono sirikal mondo gichodh nam kama pi donje? Sani nger owuok, nger nego jowa kendo ji tho, udi otimo pi lilo, chiemo onge. To ae to sirikal to wachona niya, ni un koro aeuru mondo udhi kama ni malo. Kama ni malo ne en lop ng'a? Jogo miwa lo kama ni malo midwa nodhiye. To ka president nigi lo monyalo terowa, to terowa mondo pi owe hinyowa. Mogik, sirikande ni moketowa e denyo mapok odwaro nwang'. En sirikal mosiko mane tumetenga, tutatenga, tumetenga bilioni to ok wanegi. Gigi dhi kanye? Ma dhano odenyo malich machal kama. Koro uwinjo, wuoguru oko kaka joramogi, ugo lang' ne sirikal mondo sirikal oyud kaka konyo jopiny. Ka ok kamano, wabiro dhi e State House gi thoromoni gi kich gapilo to wadwaro joma odak e State House te. Mana kamano Joyce, mago e moko kuom mirima miwinjo ka oganda wuoyo godo ka giwacho ni kata obedo ni nyiso oganda mondo mi odar mitas 30 mabor kod dho nam kata jogo manitie kuonde ma pi thoro monjo odhi kuonde moting'ore, penjo achiel ma gichwalo ne sirikal en ni to kuonde moting'ore gi lobni en kanye to en mar ng'a to ka entie mondo mi omigi. Kopogore kod mano, magi weche ma bende pod wamedo luwo ka kaunti ma Kisumu kaendi kawuono wadwa ng'iyo ane ni to mine mayach kaachiel kod mine madhodho midhiero mar oula ni osekelo negi chandruok machalo nade e ngimagi. Ka ok kamano aduoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod midhiero mar oula pacho kaendi ma bende sani dhi miyo nyithindo mahawo 600,000 ok dhi dok e skul kaluwore ni sikunde modhuro sani endi oula osemuomo kendo oseketho e yore mopogore opogore kaka kata choche ma bende nyithindo nyalo tiyogo e skunde bende oula oseywero. Ka ok kamano aduoko ni e studio mondo idhi nyime. Joyce, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu kanyo. Wawinjo ywak margi ahinya to kendo ageno ni sirikal biro bedo ka nono matut ywak ma jopiny nitiere godo ahinya ahinya to gi sani ma oula pod kelo midhiero e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka. Med luonwa wach miluono odiochieng' ma kawuono kotudore kod midhiero ma mine mapek kaachiel kod mago madhodho yudo. Ang'e ni wach ma kamano wabobedo kwayudo e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi Ojwang' pod antiere e twak kae, kata kamano thuolo marwa emorumo. Adwa nasom ote mogik, kaeto bang'e abiro bedo kakawo paro mogik kowuok kuom welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Janeno wacho ni wan kaka nyithindo tunapitia mengi sana kwa maisha, maana tunateseka sana na hata hakuna mwenye anatusaidia huku Kadem. Mano ywak mar nyadendi mowuok Kadem. Velma kawuok Homa Bay wacho ni an gi penjo from kuom Hilda. Girls always have some challenges they are facing during this rainy season. How do you support them? Hilda ibo bedo kiduoko penjo ma kamano. Ronaldo wacho ni Ramogi morning an Ronaldo ka an Alara en adiera ni mine kalo kama tek. Eric Ogola wacho ni awinjo u mos kendo maler. Mine winjo matek, achiel taulo mag ria, privacy kaachiel kod medical stroke clinic issues. Mago moko kuom paro ma joneno magwa ochwalonwa okinyi ma kawuono. Hilda, iwinjo penjo ma janeno marwa moro penji kanyo. Kinyalo mana duoko penjono kaachiel kod wachni mogik mana mapiyo piyo. Anyalo abo wacho ni support ma wamiyogi kaka sani wan gi sessions ma nyithindo manyiri bire ma wapuonjogi, alafu to bang' mano wamiyogi sanitary towels to gi gik ma iyego. Nitiere counseling sessions ma bende dhi mbele, koro mago e gik ma wamiyogi. Wachni mogik minyalo bedo godo ne nyithindo manyiri kata ne mine kindegi ma pod wantiere midhiero mar oula. Abro mana wacho ni sani piny tek, but kaka nyathi ma nyako, take care of yourself. Ki i take care of yourself sani, meaning ni ngimani biro bet maber mbele. Koro it's up to you mondo ijipende, mondo ilos maisha ni, kik iketh maisha ni niwach ofula. Kapo ni in gi shida moro amora, bi Polycom Development Project or Polycom Girls, we are open and we will help you. Erokamano ahinya. Gaudens, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuolo marwa emorumo. Kendo mana ka okil matiyo e weche ratiro mek oganda. Sirkal nong'eyo higa mokalo ni oula biro. Kendo sirkal nokawo pesa mowacho ni mae mar disaster preparedness. Sirkal achiel ni koro ji ok nyal wacho ni ka oula osebiro koka girwako gambut gibiro ni gin be gibiro konyo ji. En responsibility gi mondo gichak chon nikech ne ging'eyo ni gini biro. Koro wawacho ni tich kuom sirkal. Ji nya konyo, organizations nya golo kony, lakini en mar sirkal. Kendo mano e kaka Amnesty International Kenya wadwa ni ji ong'e. Kendo ka sirkal kelo gik ma gikelo go, ok en kony. Mano tijgi nikech gikawo tax wa. Erokamano ahinya. Charlotte, wachni mogik ka waloro twak marwa. Erokamano ahinya Joyce. Mara en mar kwayo sirikal mondo koro sani kaka waneno kaka gini osetimore ni, ere kaka koro wadhi bedo prepared ma kata chieng' moro kendo kochako timore kendo to koro jowa ok lal. Lit ahinya Joyce ni ichiewo to ni nyathini olal, pi okalogo, ni watni moro ok yudi, imanyo ok yudi, lit kabisa. Bende nyalore ni sirikal nyalo equip ji gi safety vests, gi life vests, mondo kila ng'ato kata e kila family yudo kata safety vests 10, life vests 10. Nikech afadhali kata kinyiso ng'ato ni mondo odar kuma entie kodhi e higher grounds, jomoko kia kata go abal. To e CBC ni, be nyalore ni kata e skunde ma wa ma wantie go ni, wagere kata uru swimming pools, mondo nyithiwa be ong'e go abal, mondo ji kata ka koth machalo kamae obiro kendo, to kaka wa move e higher grounds ni, wan makare. Sirikal be nyalo kwayo kabisa ni bende ginyalo miye jonyuol waiver ma ka gini kalo to gichul ne gimiye kata jonyuol kata mana transport ma keto tero nyithindo e school kata school fees, nikech sani nitie jopur moko mategemea mana chamgi ma gidhi ma giuso, ma tegemea kata chak ginyiedho, giuso chak, gitimo ang'o. Ere kaka sirikal bokonyo jogi? Wang'iuru gini matut, wabeduru piny, waket parowa kanyakla, wakonyre gini. Koro wan be nyaka waket sirikal ka gi ka, wan be wabed piny wang'e ane ni ere kaka wanyalo konyore kaka oganda, kaka jo-Kenya. Mane mara mogik. To mogik kabisa, alamo ne ji te Nyasaye mondo Nyasaye omed ritowa. Sani ok en sa dhi oko go abal e nam, sani ok en sa lupo. Waherre, wabeduru maber mondo wajikinga wan be, kata kapok sirikal obiro, wan waritore nade. To agonu mos ahinya jogo ma ohula oseyudo midhiero mar ohula matimore gi Nyasaye mondo omiu jing'o, kendo Nyasaye mondo omed ritou, to mae be biro kalo. Erokamano ahinya. Hilda, nitiere wach ma ili thuolo mar orumo. Adwa mana wacho ni sani kaka ji go through a lot. Jonyuol, adwa mana kwayo jonyuol mondo ong'e kuma nyithindegi nitiere bende. Take care of your kids, know where your kids are. Mano kende madwa. Erokamano ahinya Hilda Ombero, Charlotte Mariam kaachiel kod in Gaudens Akinyi kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak ma kamae. Ageno ni joma mine kaachiel kod jogo duto ma midhiero mar oula kelo negi midhiero gibiro bedo ka giyudo konyruok mapiyo kata maber mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi ma pile ka pile kata obedo ni gintiere midhiero gi sani. Nyakora Ramogi Ojwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka gi sani ma en dakika achiel kende tok sa 5 mar onyango ma koro watieke twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Elo Cleophas Oluoch kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, wagonu erokamano ahinya. Oriti masani nyakora Ramogi Ojwang', ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Joyce Oduor. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele, alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Lakini mzee, siende. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Dial *487*3# to get this song. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano